Ruto oseyiero gini mosetiekre to ne jo Kenya mang'eny ne neno ni mano ne ok gima ber, onego bed ni ji te stakeholders duto ikawo pachgi. Emomiyo bipartisan committee mane oketi, mane obiro bang' maandamano ma ji orwako sufrieche mogo koko town, ema ne ochuno Ruto ni mondo obed piny mondo oyie ni kata Azimio giri bende nyalo chwalo nying jogi kanyo, koro kik wiji wilgi kanyo. Mar ariyo, ata neno ni Kalonzo ema tugo gi wiwa, nikech en moramo ni Koki Muli ni ema nyaka bede iye kanyo, to Koki ni to osebet committees gi an nyaka ne chak winjo kiyiero jo IEBC, either Koki en candidate kata entie selection committee. Koro pesa midhi yudi ni ne selection committee en pesa moro ma bende matin, maka Koki ni aber kabisa, to kowe kata makoro mondo bi o compete o join kaka commissioner. Koro gima yot kaendi nikech Kalonzo emotamre ema dwa loko gik mane jo Azimio no osewinjore. Gachagua giri to donjo to koro wacho ni jatend piny ema kelo tabu. Koro yot kabisa mondo ji wach ni Ruto tamre loso IEBC, to wan wawegi jo Kenya mwatamre mondo IEBC kik losi. Koro aneno ni ema en gima onego ji koko kabisa, ji odhi Wiper oket Kalonzo piny mondo kone ni mondo gol cases ne ma entie go gi mondo we ng'ama noseyier Dr. Muli mondo odhi o represent wa jogo yier nwa commission. Tang'o momiyo nyaka sani Kalonzo bende wacho ni nitiere proxies moko mag sirikal makoro miyo IEBC pod waonge godo nyaka gi sani. Nikech ento noparo ni takataka nosegolo nying Koki Muli ni to koro biro dhi mayot kamano. To nitie joma pingo ni kaka odwa kelo Koki Muli opogore gi kaka noyier ng'ama okwongo cha. Koro modongo to koro siasa. Nikech en koro yanyo nyaka judge mane ochungo gino Kiambu ni en user friendly. To magi ng'eni akia kaka en senior counsel, akia kod oyiene mar mondo tim mano, but ata neno ni en moko wiwa dasta. En monego mak to kone bwana gol mama ni wa Kenya dwa dhi mbele ikethonwa sa. Wakili Nyamori, adiera nitiere kanye e digni e chugo IEBC nikech koro anyalo wacho ni en blame game mwasebedo kwa neno. En gino makoro luorore mana in circles, ng'ani seyo ng'ani chopo sama koro onego bed ni wacho ing'iso adiera, nikech ok en gino makare ka nitiere kuonde chungo bura moko pod ok ginyal dhi e yiero madundo kaluwore kod onge maga commissioners maga IEBC. Kopogore kod mano, wach mar boundary reviews nonego bed ni time dwe mar 3 mano mar higani, kata kamano higa oserumo to mano pok otim kaluwore ni IEBC kae pod nitiere chochni moro. Nyo wago mbaka gi jomoko to nyiso ni Kenya ka ni wan gi miluongo ni conspiracy of disinformation. Nikech